Kawachako ni ringre Papa Francis kawuono keti elela kendo kete kanisa mar St. Peter's Basilica kama johera kod jokopere mowuok konde mopogore opogore dhi rango ringre no. Ma e kaka chenro no dhi nyime. Nyaka magado ni mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka Vatican kama bende oseket ringre Papa kama bende koro oganda oyienegi mar mondo mi gine kaka gine Papa motelo ne ik mare ma bende biro timore chieng' ngeso mar giko jumano. Mana achiel kachiel e bomano mar Vatican kama oketie ringre mar Pope kara Papa Francis elela kabende koro oganda mopogore chopo kanyo mar mondo mi gine ringre mar Pope chenro mabiro dhi nyime kanyo motelo ne iko mare.